Yellow Marario bang yudo weche manyien adimba mag Rameny piny midhiambo ma kawuono. Wadonje thuolo mar TWAK. En TWAK mar puonjruok nikech wacho ni odwa mar Ramogi TV ka en ot mar goyo mbaka makelo dongruok gi konyruok ne oganda Luo. Kopo ni kwanyo gimaro achiel kata ariyo manyalo kelo ne lokruok. Kawuono ni nyakwa Ramogi nyithindo nyocha notimo penj mar klas 12 KCSE kendo duoko margi nowuok. Bang timo penj ni jopuonjre gombo mondo chop lek margi mar somo e kuonde tiegruok mopogore opogore kaachiel kod mbalariany bende. To gin ang'o mowinjo bed ni ging'eyo e kinde ma giyiero tiegruok ma gidhi kawo e mbalariany kata e kuonde tiegruok moko madiere miluongo ni tertiary colleges mago ma giyude tiegruok. Nyakwa Ramogi kawuono ni wayudo thuolo mar bedo gi apisa ma ochung'ne keto chenro mag jopuonjre kaka yiero tiegruok ma gidhi kawo e mbalariany kata kuonde tiegruok madiere miluongo ni tertiary colleges. Nyakwa Ramogi wan kode ka Dr. John Oluoch mawuok e duol mar KUPS e dhongere iluongo ni Kenya University and Colleges Central Placement Services, manyiso ni en kama yiero kata miyo jopuonjre thuolo mar yiero course kata tiegruok ma gidwa dhi kawo e mbalariany gi kuonde tiegruok mamoko, to kendo miyo gi yot e ketogi e kuonde tiegruok mopogore opogore pacho. Nyakwa Ramogi en twak maradai san ma owuoyni KUPS oyawo thuolo margi ne jotiegruok mondo mi ochako ng'iyane jopuonjre manchane oseyiero motelo gi ng'iyane ka bende duoko mancha gi yudo mar KCSE oketogi e rang'iny mar yudo courses mane giyiero motelo, koso gin gi thuolo mar loko kendo pachgi mar kawo yore mamoko mag tiegruok. Mane momiyo wan kaendi kod Dr. John Oluoch. Amosi ni misawa daktari kendo machiegni Ramogi TV. Abenda amosi ni oimore ahinya. Erokamano nyama chiegni kendo kawi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' makoro neni thuolo mokwongo Ramogi TV mondo in bende iwuoye kodgi yangri negi ka ging'eyo ni to Dr. John Oluoch mawuoyo kawuono ni endi en ng'ama chalo nade, lony mare, ang'o momiyo nyaka ne waluonge en owuon e twak machalo kod makawuono. Erokamano kaka isewachono, an John Oluoch, an director mochung' ne placement to gi career development Kenya Universities and Colleges Central Placement Service ma jomoko luongo ni KUPS. Koro KUPS ka tijwa maduong' en nyithindo motimo klas 12 wapuonjogi kaka ginyalo yiero courses ma gitimo e universities, e colleges, e technical institutions to gi kuonde mamoko mag tiegruok mar sirikal mane ministries mag sirikal. Kamano. Erokamano ahinya. Wan gi kuonde tiegruok mopogore opogore. Ok inyalo ng'ise joma nenowa ma oting'o jonyuol, jopuonj, jopuonjre kod oganda jo Kenya mamoko ahinya nyikwa Ramogi Ajwang' ni to ai kuonde tiegruok gi gin mage ma KUPS yiero ni jopuonjre. Dibed ni gin mana mag piny owacho kende koso kata mana mag ji giwegi, nitiere kuonde tiegruok mathoth bende mag ji giwegi kata universities mag ji giwegi ma bende wan go e piny Kenya ka. Kamano. Koro kuonde tiegruok nitiere mopogore opogore. Mokwongo wan gi universities. Universities ma wan godo Kenya ka gin 70. 39 gin mag sirikal. 31 gin private kaka iwachono. Koro universities 70 gi watere nyithindo, watimonegi placement. To kendo nitiere technical training institutes bende mag sirikal mane ministry mar education, the directorate miluongo ni TWAK. Gin bende gin 192. Gi bende watere nyithindo mag sirikal. To nitiere kendo teacher training colleges kata TTCs. TTCs ma opog diriyo. Nitiere ma train jopuonj primary to gi ma train jopuonj secondary. Ma train jopuonj secondary gin 3: Lugari TTC, Kibabii TTC to gi Kagumo TTC. Mago bende watere nyithindo. To 32 mag TTCs gin gi train jopuonj primary. Machon niluongo ni P1 cha. To nokethi koro tinde sirikal noloko iluongo ni Diploma in Primary Teacher Education. To gi Diploma in Early Childhood Development Education. Ano ECD. ECD. Gini timo gi TTCs.
Kae to kendo e sirikal ka ministries mag sirikal gi te gibede gin gi colleges mopogore. Kikawo kata mana ministry mar treasury. Yes. Gin gi Kenya School of Monetary Studies. Yes. To gi mamoko. Kikawo Ministry of Transport. Gin gi Railway Training Institute. Gin gi Bandari Academy Mombasa. Moro be igero Kisumu. Bende gi mamoko. Yes. Kikawo Ministry of Agriculture. Gin gi Bukura Agricultural Training Institute. Yes. To gi mamoko. Koro ministries te mag sirikal bende nigi colleges kata mana Ministry of Water nitie Kenya Water Institute KEWI. Koro ministries mag sirikal gi te bende what place ye nyithindo. Yes. Koro mae kaka itime nyithindo madhi e university Yes. timo degree wa place gi mondo gitim degree to gi nitie universities moko mwa place mondo tim diploma. To nyithindo madhi e institutions mamoko gi TVET institutions mamoko gi gin gitimo diploma, gitimo certificate, gitimo craft, gitimo artisan. Koro mano e kabind placement mwatimo ne nyithindo mag Kenya ka. Under support mar sirikal mar Kenya. Yes. Kamano. Jopuonjre mathoth kata jonyuol samoro kuom gimokerot sama koro chopo sama nyathi dwaro yiero nikech ka wang'iyo nyithindo ma Kenya kata kaka in jal mosebedo ka luore machiegni gi weche mag somo gi. Ibiro ni samoro nyithindo dwaro kos nikech neno ka ng'ato timo kata nerge moro kata waigi moro no nyise ni wuodo mera kikalo penj kama to koro in adwa ni dhi tim na gini. Gik machalo kod magi eki ere kaka uyudo pek samoro e nyiso nyithindo ni mae gima owinjo bed ni timo kaluwore gi grade mari kod kaka samoro itime school. Mano iluongo ni career development. Yes. Kata career guidance. Nikech adier kaka iwacho no nitie kata mana jonyuol en owuon ema nodwa ni mondo dhi otim gimoro nodwa bedo lawyer to kodhi obedo lawyer. Koro odwa ni mondo nyathini obed ne lawyer mano winjo bed cha. Kata nodwa bedo engineer kata daktari whatever. Yes. Koro en gino noko manage bedo. Koro odwa ni nyathine otim gima en manodwaro notim to noko timo. Bende kaka iwacho no kata jomodak e society e jamii kamano kamano. Koro career guidance watimo kendo watime e yore mopogore. Mokwongo watimo career guidance na nyithindo gi e school sama gin e form 2. Nikech sama gin e form 2 cha gikawo subjects ka koro gidhi e form 3 to gi form 4. Yes. Ma gidhi timo gichalo kaka jomo specialize e subjects go. Kae to sechego wamiyo gi career guidance mondo ging'e ni to gik madwa na dhi atime katieko school ka koro adhi e college subjects mage madwarore to gin ang'o gini mantie nikech courses be nitie mang'eny. Yes. Koro watimonegi e form 2 ka gichak gichopo e form 4 bende watimonegi mano koro watimonegi mana mang'eny nikech koro gichomore gi timo penj mar KCSE mar klas 12. Be wachak watimonegi career guidance no mang'eny mondo wayaw wigi kendo wayaw pachgi ging'e gik mantiere. Kae to jopuonj bende skul ka skul nitie japuonj mochung' ne career guidance miluongo ni career guidance teacher. Gibende wan gi chenro mwamiyogi mondo ka giwuoyo gi nyithindo gi nikech wan wanyalo bedo gi nyithindo go mana kata didek kende tam to gin gi nyithindo gi pile gin ma gipuonjo gi ging'eyo gi kaka gi behave subjects ma gihero kaka gi perform gi jopuonj gi ong'eyo gi. Koro wan bende gi chenro mar miyo career support ne jopuonj ma career guidance. Kae to e school agent marwa kaka KUPS en principal mar the school. Koro principal ni be wan gi chenro ma gibe nyakwa kod gi gik mantie mondo mi ka giwuoyo gi nyithindo kata ka gi guide jopuonj gi to gibe ging'eyo gik mantiere. Koro mano e kaka wachiwo gimiluongo ni career guidance ne nyithindo gi jopuonj to gi principals mag schools. Ramogi en mana chakruok mar twak marwa gi Dr. John Oluoch mar KUPS. Ramogi chung' ne ng'iyo kendo ng'ado rieko ne jopuonjre e kidienje mopogore sama gidwa ni mondo mi gikaw yo kata giluw yo moro moriere mar tiegruok manyalo konyogi e chopo lek margi. To bende ong'ado rieko weche mag yore mag tiegruok mowinjo bed ni japuonjre kawo. En twak manimba ahinya. Samoro in gi penjo idwa ni mondo mi penj kapok jalony owuok. SMS line marwa en 23600 ka in japuonjre kata in janyuol kata ng'at marito nyathi ma samoro koro sani owinjo bed ni dhi e kar tiegruok moro amora inyalo bedo gi thuolo mar penjo. Ndikna ote mari machuok e namba 23600. Wadhi nyime e Ramogi TV. Kinde moko chon samoro ne bedo mayot
kaluwore kod kaka japuonjre otimo gi samoro mbalariany kata college modwani mondo dhiye. Ma ene timore ni yudo ka samoro mbalariany kuom ranyisi Nairobi nong'ere ni en nitiere somo moko ma kidwa timo mondo mi ibed ng'at ma wiye koro waya ka koro chieng' moro yudo tich to koro ng'ama riek kabisa ni dhi university moro kata kar tiegruok moro mana kaka iwacho ni mondo ni bed japuonj mapuonjo sikunde mag sekondar nyaka idhi mana Kibabi kata kuonde mamoko moyienegi mar timo mano mar diploma kani dwa timo samoro course mar dwa bedo japuonj to dwa timo degree ne nitiere sikunde moko samoro kuom ranyisi KU mano ng'ere ahinya kata Moi mano ng'ere ahinya gi course machal kamano. Nairobi University kani dwa timo gik machalo kaka engineering, kani dwa timo weche mag pur ne en Egerton. Ang'o mano betie momiyo sani samoro kidhi kata mana mbalariany oket listi mararie mag courses ma ji timo ma samoro kata samoro jopuonj mag onge malong'o. Dipo ni hero pesa ema koro donje kuonde mag tiegruok so en ang'o kung'iyo gi kendo ng'ado rieko ne jopuonjre. Ok ka king'iyo kaka universities kata mbalariany osebedo e Kenya ka. Yes. Ne wachako mana gachiel. Higa 71 University of Nairobi. Bang'e no Moi obiro. Bang'e Kenyatta obiro. Bang'e Egerton obiro. Kae to budho to Maseno obiro. Universities moluongo ni Big 5 kata Big 6. To kaka kit ngima medo dhi jibe medo nyuol dwaro mar somo bende medore sirikal nokelo universities mang'eny emomiyo sani koro tinde wan kodgi mag sirikal 39 ma wacho ka to gi ma private bende churches gi joma moko. Yes. Koro universities gi kaka gin kata mbalariany gi kaka gin te onge ma sani iwacho ni ber molo moro nikech mondo mi oyaw mbalariany gi chike mowinjo go kenge manyaka to kal kowuok e Commission for University Education. Yes. Macheko ni to curriculum mane ma jogi dwa puonjo. To jomage ma dwa puonjo gi joma dwa puonjo gi to qualification margi ngadho margi chalo nade. To nyithindo midwa kel mondo somgi gito owinjo bende alama mane ma giyudo mondo mi gibed ni ginyalo bedo admitted e program. To program midwa puonjni facilities mage manitiere en list marabora kaka iwachono ma nyaka ng'i achiel kachiel ma koponi university no kalo kore ka sirikal through Commission for University Education puodhe ni koro inyalo admit students e program ni. Koro samo wantie sani university mora mora miwinj ni e Kenya ka momi license bondo operate e Kenya ka en giromre onge maber molo wadgi be onge marach be onge matin molo wadgi. Nyithindo ema moko nyalo bedo go mang'eny molo moro to gin gichalre standard ma gipuonjo chalre emomiyo sirikal omiyogi kibali mar operate e Kenya ka. Kamano Samoro ji moko penjore ang'o momiyo kuom ranyisi kane ng'iyo weche mag kata mana maritime weche mag dhowedhe kata nembegi ang'o miyo ok ne kaw matir kata mana Technical University ma Mombasa cha nikech ochiegni gi dho nam Maseno manitiere Kisumu kata Rongo University manitiere Rongo e kaunti ma Migori nikech gichiegni gi nam mondo mi koro kar tiegruok mag maritime migero Kisumu ni kata manitiere mar Kenya Ferry samoro manitiere Mombasa kocha kata KPA koro nyithindo gi nyalo bedo gi yot e sumo riekni moko ma koro iluongo ni technical knowledge ma koro biro konyo gi kapono ni chieng' moro giwuok e tiegruok nang'o okaw samoro tiegruok makama oter Garissa University manitiere malo kucho ma mondo ng'ato ang' chope dho wath kata dho nam kata e pi moro maduong' iyudo ka samoro kaw thuolo mar arieya. Yes. Well, universities ingeni loso curriculum kata gima gidwa puonjo kargi kanyo. To kapok gilose to gibe gitim assessment ni to society makane gidwarang'o. Koro ibiro yudo kaka iwachono ibiro yudo universities moko nitie medho nembe ginyalo loso programs malure gi weche mag nembe kata weche mag fisheries. Inyalo yudo universities moko nitie kuonde agriculture ginyalo loso programs madhi gi mago kamano. Moko bende ni e town ka nyalo loso programs madhi gi weche mag wala kata weche mag engineering kamano. Koro kapok giloso program no to gibende gitimo research ma ging'eni to chiro wachang'o to nyithindo gi dhiwuok kanye to ing'eni university oken
institution ma village. Yes. University en institution ma international. Koro giloso programs ma bende nikech kata mana students ma wuok e pinje moko bende bire universities wagieki ma Kenya kagi gisomo kaeto gidok. Koro en ni university nyaka ang bede gweng moro kata county moro, lakini gima ging'iyo mbele en ni mondo gibed universities ma international nikech ok gi compete kigine Kenya ka, gi compete gi universities temne Kenya ka. I mean mane piny mangima. Yeah. Ng'ato chieng' moro nego mbaka kamoro ni samoro tinende ni tiegruok mar university kaluwore gi kwan mamalo mag jopuonjre madhiya, kaka ni wacho ni samoro moro nyalo bedo gi kwan mamalo ahinya mag jopuonjre. Yeah. Kong'i gi mwandu kata gik madwarore mag tiegruok kuom thuolo mar tiegruok ma japuonjre ni e university kata lai mar tiegruok ma japuonjre dwa kawo. Iyudo ka samoro jopuonjre koro thoth ma oingo gik manitiere miluongo ni facilities. Ng'ato ne samoro wacho ni samoro king'iyo nyithindo samoro motimo kata diploma to koro gin nie rang'iny mamalo ahinya kuom ng'eyo margi moloyo kata samoro jowetegi modhi university manigi jopuonjre mathoth ahinya ma samoro inyalo yudo ka japuonjre otiyo kata mana higni 2 pok nodonjo kata mana e practical class. Gik machalo kamagi ere kaka inyalo konygi e kinde ma jopuonjre koro ni kod siso mar donjo e kuonde tiegruok machal kama. Ok mana university kende, kata kuonde tiegruok moko bende madiere ma samoro jopuonjre nyalo bet ni ng'eny. Mano ka iwuoyo kaluwore gi namba ma nyithindo. Yes. To gi resources mantiere. Yes. Koro ing'e ni Commission mar University Education miluongo ni Q. Tijgi maduong' en quality assurance. Ka universities dwaro nyithindo to gioro kwayogi ne wan. Yes. Kenya Universities Colleges Central Placement Service. Ka giseoro kwayo gikone ya BCom wadwaro nyithindo 30. Medicine wadwaro nyithindo 100. Kamano. Gioro kwayo go te universities gi te oro kwayo ne wan. Kaeto wang'iyo, kwaseng'iyo to waoro ne Commission mar University Education. Wakono gini Moi University wacho ni gidwaro nyithindo 800 Bachelor of Education Arts. Rongo University dwaro nyithindo 400 e journalism. Kama kuom gigo 70 go te. Unu wacho nang'o? Kaeto gibedo gi assessment margi. Nikech gidhi universities gi magi check to the ground. Gimora mora ma idwaro mondo mikosno opuonji. Gicheko magi make sure ni gino nitiere. Koro ka waseoro negi kwayo ni to ging'iyo kaeto gipuodho. Njire mane year courses in the period mane gitimo penj cha, mane gitimo KCSE cha. Yes. Koro ing'e ni year courses to king'e ni dhi yudo adi. Yes. Kaeto nitie group moro ma bende noko manage mondo year courses. Koro sani duoko sebiro. Koro samoro na yiero course moro ma law. Koro an gi thuolo mar ng'iyo ni to law mana yiero ni. To gi result nani? Ere kaka obedo koda, be anyalo yude koso kanyal yude. Koro king'iyo tiyudo ka joma nosekawo higni machien gi logo nigi point moloyo mari ni. Then koro wacho ni gini ok ane kanyalo yudo nikech ka higa mokalo cha jok manokawe program ni mogik ne nigi point kama. Ta an gi point kama less. Koro tieni ok adhi yude. Koro gima tim we revise mondo mi ayud ni to koro anyalo mane manyalo donjo go maber. Mane momi iluonge ni first revision. Kaeto nitiere koro oganda machielo mane ok oyudo thuolo mar apply. Gibende wamiyo gi thuolo mane wayawo tarik 19 no. Gimbe koro wamiyo gi thuolo mondo gi apply. Nikech result koro nitiere, onge gimomiyo ok gi apply to sirikal support nyithindo mowa post institutions ma kwan nika. Koro mane thuolo mwamiyo gi sani marumo tarik 2 June tich ang'wen. Okay. Yeah. Sani piny owacho gi bede migepe mopogore opogore chiwo sir mar weche mag somo. Ahinya ma ji ong'eyo en Higher Education Loans Board kata HELB. Gin mage kendo ma kokalo kuom KUPPS japuonjre madwa dhi e kar tiegruok nyalo yudo e sir mar omenda nikech gima samoro osebedo ka thiro oganda mathoth en bedo maonge kod omenda mar siro somo mar nyathi manotimo maber kata samoro nokotimo kaka nodwaro to en gi chuny kata gi riyo mar dhi nyime gi sombe. Gin kuonde mage kata bede migepe mage mag piny owacho kata mok mag piny owacho ma samoro utiyo godo machiegni e siro somb nyithindo? Sani koro gi ng'eny.
Mokwongo kapok idonje HELB, yes, Higher Education Loans Board, nyithindo ma watero mo apply through one kaeto wa post colleges ma kwano ka. Sirikal madhi TVET institutions, sirikal noseketo fee structure mar TVET institutions 56,000 kuom higa. Koro ki apply midonje TVET institution, automatically sirikal mi siling 30,000 ma en capitation, en ok en loan, pok wadonje HELB. Koro kanyi dong gi siling 26,000. Mano sirikal miya. Mano sirikal oro kuomi direct. Ong'isi ni mano koro nikech iseyiero mondo idonje TVET. Yes. Koro wamiyi mano mondo ichak godo somo. Ioro ne college cha. Nikech sama gisetimo admission, to nitie gimiluongo ne returns. Koro gi file returns kodwa. Ni program makama, nyithindo manomiyo program makama gibire kama. Kaeto giketo total mar students mobiro. Kaeto waoro ne sirikal. Kaeto mano direct sirikal ose garimu siling 30,000. Idong gi 26 kuom higa achiel. Koro 26 modong'ni, koponi kalore gi nweng'o mar kamiae, inyalo afford. Inyalo thuthni. Thuthni athutha tichule. To koponi ok inyal yude, kore ka kendo HELB kore ka biro. HELB kore en loan. Kore kwayo hola mar HELB. Kore kwayo hola mar HELB. Ifilo fombego, gi assessi, kaeto gi oroni. Kore yudo ka 30 cha osebiro, HELB cha bendo biro, 56 note, fees ni oserumo. Kaeto gini programs gini higni 2, higni 3, ka en craft kata diploma kata certificate moko higa 2, moko higa 3. Koro isoma e yo manyamonge mitieki. Mago kuom jok ma onge gi nweng'o maber maginyalo jimudugo magitiek program. To jo manyalo to HELB cha ema gikawo to gifilo forms go to HELB miyogi. Kaeto gibe gisomo kamano e university. E university onge moro machielo mopogore gi HELB nikech ma wawacho TVET sama sirikal golo 30,000 ni to university samoro nyathi moro wuok e anyuola ma ok ogine ahinya to ka samoro yudo ka moko kuom mbalariany be nomedo chudo margi. Ma samoro nyalo miyo japuonjre go chunye kata moko bende gin ma odonjo kaka private sponsored ma chulo pesa kendgi. Gere ka kuonde mamoko ma bende ginyalo po ka agulni moko manitie ma inyalo lodhe pesa matin. Koro HELB mana agulu ma giyude hola. Yes. Counties bende tinde miyo nyithindo basari. CDFs bende tinde miyo nyithindo basari. NYS bende miyo nyithindo basari. Koro mago kuonde mantie ma nyithindo nyalo konyore jok madwa dhi e mbalariany. Piny lokore. Daktari, ka ing'iyo kama piny noae nyaka sani, piny oselokore. Nitiere ndalo moko ma courses moko kata tije moko na inyalo ng'iyo tiwacho ni mana ma oganda joluo mane ka gine ma wigi chwado, gine ma gin ka. To nyaka tinende ni piny oselokore, teknoloji obiro, gik moko ringo ng'we kede. Gin tiegruok mage kata gi dho ngere courses mage miparo ni nyathi mang'iyo mbele kaka piny ringo ni ok owinjo bed ni pache kalo. Kata samoro ng'ato nyalo paro ni en tich manya ka opim kod mamoko mane jonyuol kata kwerewa neno chon. Piny ringo kendo piny oseringo kaka iwachono. To tije mane mag office be tindo dok mapiny. Tije maniluongo ni white collar jobs tindo dok mapiny. Kama piny odhiye en technology. Koro courses ma technical gi courses ma wadwa ni mondo wa encourage nyithindwa mondo dhiye. Nikech ging'eny to gimoro amora ma iyudo e klas 12, grade moro amora ma iyudo e klas 12 nitie kiwango moketie. Koro onge ng'ama nyalo wacho ni an na fail nikech chon ni wacho ni jogi odhi university to jogi ofail. Sani koro onge ng'ama ofail nikech grade ni noero nitie kama oketie. Kiyudo E kata D- kata D plain ichomo artisan. Artisan no nitie courses mang'eny mag technical, obed food and beverage, obed plumbing, obed electrical, obed masonry, obed dressmaking, ging'eny. Nyaka beauty therapy, matindi loso wich,
wiro kogno, massage, weche mag dosruok gi. Mag dosruok go. Yes. Mago nitiere. Kendo nitie equipment mabeyo kabisa manyasani ma sirikal oketo e colleges ma offer programs machal kamago. Kiupone yudo D+, man iluongo ni craft, idonjo e craft level, bende iyiero moromo kodi. Kiyudo C-, diploma. Kiyudo C plain, diploma. To gima chaka wuod ni sani, ni nikech weche mag line mar technical ni sani. Yes. Sani tinde wayudo nyithindo makata oyudo grade ma do tero gi e mbalariany, to ok gidhi e mbalariany, gichak giduogo e technical ka. Nikech mane gik ma gidwa somo. Ng'ato nyalo yudo grade ma dwa tere e mbalariany, to ok dhi tere course ma nodwaro. Nodwa timo engineering, mechanical engineering. Kata nodwa timo electrical engineering. To kodhi e mbalariany kocha, dware gi A kata A- ma strong. To odwa no tim gino, moko odwa timo gimoro amora mopogore gi mano. Samoro no yudo B-, samoro yudo B+, samoro yudo B plain. Waseneno gi sani mang'eny giwuok, giweyo, giyiero mondo gidhi e courses mamoko mag technical gi. Koro course ma technical no, number 1, omiyo ibedo ng'at ma ok ondika, ibende nyalo ndiko ji. Number 2, omiyo ibedo ng'at ma ndikore kende. Ok nikori ng'at ma nyaka ndiki kichiem. Kaeto number 3, ochako keti ma inyalo ndiki be. Koro emomiyo sani waketo nyithindwa mondo mi ong'e courses mag technical go eko. Yeah. Alright, aneno ka indika nitiere ote madonjo. Daher mondo mi wang'igi e ka. An kod nyathi manotimo penj higa 2019 moyudo C-, to nyocha pok ne o-apply. Bende onyalo apply sani omondi jandingo. Openjo kamano. Nitie nyathi manotimo penj higa 2019 manochiegni sani koro higni madhi 3. Yeah. To ne ok o-apply kokalo kuom KUPS. Bende onyalo apply sani ma bende ong'iye koso nitiere higni moketi. Sani nyathi manotimo penj kowuok higa 2000 nyaka nyathi manyotimo higa 2022 dwe mar 3 ni gite oyienegi mondo gi apply. Onge mwaloro. Ginyalo apply for certificate, craft, artisan to gi diploma. Mak mana jo manyotimo sani, manyoduoko gi wuok sani gi jo form 4 gi korka degree ema oyienegi apply. To mamoko go higni go tema kwano mano higni 22 mokalo. Nyama notimo penj higa 22 mokalo kabiro nyaka sani. Oyieni apply e TTC, oyieni apply e TVET institution gi mamoko ka mag puonjruok mag technical ka. Kamano. Koro no apply nikech pod wayawo nafas mar application. Ng'ato nyalo penjo ni manyiso ni samoro kani itimo kata mana higa 2005 kata 2006. Yeah. To ne yudo kata kuom ranyisi C+. Kata B- ndalogo samoro ne tek mondo midonje mbalariany. Ok inyalo apply sani ni koro idwa donje mbalariany nikech koro kaluwore gi sani to ichopo dwaro mar donje mbalariany. Korka mbalariany? Yes. Ok inyal donjo. Gimomiyo ok inyal donjo? Ok ine ka kaka biro gi capacity. Kaka na kodi ni Commission for University Education wacho ni mae gi jopuonjre munyalo keto e programs gi. Koro ing'ene no biro kose lose chuth ni program ni namba ni ok unyal kalo. Okay. Koro momiyo ok inyal dok chien nikech kidwa dok chien koro tiende ni dhi bedo gi namba mang'eny. Mana mag mbalariany kende. To modong' gi to oyienegi chakre higa 2000 nyaka kawuono. Ng'ato nyalo penjo kaluwore gi mane wacho ni samoro nitiere jomoko manowinjo bed ni dhi e mbalariany to koro donje kuonde tiegruok madiere gi. Ok nyal kawo kargi gi samoro jok mane chunygi gombo manotimo chien kocha mondo koro kawo kargi. Ok nyal kawo kargi. Erokamano. Ramogi iluonga ni pile odhiambo natimo penj mar form 4 to nayudo alama mar C plain ma en points 44. Napenjo ka anyalo dhi university ama ka nitie course ma anyalo timo maber gi alama mar C plain. Yes. Onyalo dhi university timo diploma. Kata onyalo dhi TVET institutions timo diploma. Nikech oyudo C plain. To diploma chakore C-. Koro adiera onyalo dhi university. Gimotim odhi e website marwa cha. Yes. Mar KUPS. Yes. Kose dhi e website marwa koro bro neno universities ma offer diploma. To yiero diploma modwaro. Obro neno institutions te gi courses magi offer.
to yiero to apply. Koro mano yiene. Alright. Yeah. Erokamano, Mwaya Francis, apenjo ni kaka sani CBC oloko chenro mag somo ni be odhi hinyo KUPS kod system mag somo kaka medruok mar kinde mag somo ka ji odhi e kuonde tiegruok. Ok awinjo penjo no. Openjo ni sani koro CBC obiro to loko chenro mamoko mag somo kuom ranyisi boyudo ka nitiere junior secondary gi senior secondary. Yeah. Then kaso bang'e ka koro ibiro e kuonde tiegruok iyudo ka nitiere pogruok mopogore gi ka sani ma ji tieko higni 4 degree higni 3 diploma kod mano. Yeah. Ma iparo ni nyalo po ka okelo chochni kata pek moro ne KUPS. Onge chochni kata pek monyalo kelo ne KUPS nikech ing'eyo ni nitiere State Department miluongo ni Curriculum Implementation and Reforms ma jatende kata PS mare iluongo ni Professor Fatuma Chege. Yes. Nitie committee mare Kenya mangima miluongo ni National Implementation Committee kata multi agency committee. KUPS ni kanyo e committee no. Koro sani wang'iyo kaka wanyalo loso gigo te ma gima watimo en career guidance to gi placement. Koro kaka system bendo biro ma wan go mar CBC no wabro guide gi maber opportunities mabro wuok e CBC. Nikech CBC nigi yore mokegore miwacho ni STEM donge mano en yo achiel. Jok moda timo science, technology, engineering, mathematics to gi subjects mowinjo gi tim. Nitie kendo humanities to gi social sciences. Mago bende wamiyo gi guidance jok madwa dhi e mano. Nitie kendo sports to gi music to gi performing arts. Mago bende nitie kamano. Koro onge kaka mano kelo chochni ne KUPS nikech mane mwatimo to kendo wan kanyo gi kaka members mag multi agency committee. Kamano. Winnie wacho ni nyocha notimo penj moyudo C+ kendo dwaro timo special education to o apply to tamore duogo. Chandruok nyalo bedo kanye? Ko apply to tamore duogo ong'i samoro mana weche mag internet. Nyaka bed ni en gi internet ma strong. Samoro bende ji temo kata no apply e simu. Yes, ngato bo penjo ni be onyalo apply e simu. Samoro ji temo mondo apply e simu. To simu ng'eni capacity mar simu ni piny. Nikech idwa apply e simu to iyudo call kata SMS osepogo internet, osepogo teko mar simu no. Koro gino drop. Koro kitemo apply e simu samoro luorore ok apply. Joma nyalo timo mano timatima mano to ka idwaro dhi e cyber bende dhi e cyber nikech cyber koro gitiyo gi computer to gi internet malach. To bende nitiere huduma centers Kenya kae. Huduma centers maromo 52 e county headquarters gi te. Kuom huduma centers 52 go nitiere officers magwa mag jo KUPS 15 mopogore e huduma centers mopogore. To be wasetieko timo tiegruok ne joma tiyo e cyber ma huduma center mondo bed ni ginyalo konyo, ginyalo miyo nyithindo kata jonyuol madwa timo application support. Koro kamora mora ma intie Kenya ka inyalo dhi e huduma center mora tiwacho ni dwaro kony mar application mar KUPS to gibro konyi. Okay. Yeah, to cyber bende inyalo dhi. Jomoko be tinde nigi internet e udi. Man gi internet e udi be inyalo time ot. Alright. Kamano. Nyakwa Ramogi inyisa ni thuolo marwa mar bedo studio kae ndiye makoro dhi ka gima rumo to amora ahinya. Ng'ato penjo ni to bende TTC nitiere gi capitation bende gimbe ginyalo yudo capitation. Ng'ato wacho ni noyudo B- be onyalo timo application e simu apani mano iseduoko. Ng'ato bende wacho ni be onyalo nwang'o ere kaka onyalo nwang'o loan mar KUPS ok apar ka KUPS nitiere gi loan inyalo wacho mano. Aya wach ni mogik daktari nikech ma en twak ma chieng' moro wachak wagwele mondo wang'iye koro weche mag courses gi kende mondo wanyiso gandawa ka ji koro donje skul sama nyithindo kaka janyuol bende nyalo ng'iyo kaka nyathi timo mondo wabed gi career guidance maber manyalo konyo e kinde mabiro. Wach ni mogik ka watieko. Wach na mogik ka watieko en ni e higa ni kende higa mar 2022 ni nyithindo 800 notimo KCSE. Nyithindo 800 manyotimo KCSE gi nyithindo 144 kende emoyudo C+ kadhi malo. Tieni kitero je university mondo tim degree e kuom nyithindo 800 gi wadhi tero nyithindo 144.
wan gi nyithindo 670,000 gi wiye moyudo C-plane kabiro nyaka E. To koro wapenjore ni to nyithindo gi dhi kanye? To duoko mantie en ni sirikal koro oseyao chenro ne jite. Nikech gima ne winjo ka His Excellency President ne wacho ni transition, 100% transition. Nochake ni nyithindo tema ni e primary, nyithindo tema ndala nyaka biye primary 100%. Yes. To manie primary be nyaka dhie secondary 100%. Madhie primary be nyaka dhie secondary 100%. Ineno ka sani Minister mar Education time country mangima. Mutimo form 4 be nyaka dhie colleges bende 100%. Koro transition ni kaka ne rais ochake kano odonje telo. Nyaka sani odhi nyaka colleges gi universities. Koro nyithindo ma dibed ni oyudo C-plane kaduogo piny, wakono gi ni kendo wamedo jiwo gi jonyuol gi guardians maggi ni giyudo opportunity mondo gidonje system, mondo gi apply kaeto wa place gi colleges, mondo giyud konyruok mar sirikal, mondo gi train gibende chieng gibed ji. Kamano. Nyakwara Ramogi, mana kaka winjo ka owach kanyo ni ber mondo mi ikaw kang in nyathi manyo timo penj, in janyuol mar nyathino kata jarit mare, ndikri kokalo kuom KUPS mondo yud thuolo ma inyalo ketie tiegruok manyalo biro konyi kinde mabiro. Thuolo ni rumo tarik 2 dwe mar 6. Mano chieng' tich ang'wen, ok obor, to bende itime nyaka odiochieng' mar tarik 1 dwe mar 6, ma en odiochieng' holiday. Kata kamano system mar KUPS to tiyo. Ne ni timo mano Nyakwara Ramogi mondo kik weyi oko e thuolo ni. Erokamano kuom bedo gi Ramogi TV e Rameny Piny. Nyinga en George Batie, lo wendo marwa Dr. John Oluoch mar KUPS. Nyasaye mondo oriti nyaka kendo thuolo machielo warom ka wabiro romo kendo kodi e weche manyien mag oyimore. Oriti masane.